2020 osetiek yalo e doho mar anyuola higni 2 nyaka ne chuoge. Magi oyango rogai mar doho Martha Koome kinde mane idhialo odiechieng doho mar anyuola e doho ma Milimani. Koome podo ni kuom yalo buche modhuro moloyo bede doho mamoko kokwayo gi mondo gikaw ranyisi kuomgi. Kamano bende omedo ni doho no ok en mar pogo familia to tije maduong' en jiwo achiel mar oganda kod timbe makare. Jong'ad buche mane ochopo bende owacho ni kopogore kod doho, joma nigi gwandruok nyalo tieko oko kokalo e chenro ma opuodhi moloyo chwalo gimoro amora e doho. But 20,000 matters is quite easy to resolve. So what is the problem? I think the problem lies with the Kenyan people. Look how this court is able to release so many families from problems by solving almost 20,000 cases, but we can't resolve 4,000 cases in the High Court. Why? I'm often accused of being biased to one's family, but I have no apologies whatsoever, because this is what the Constitution tells us, that the family is the natural fundamental unit of the society, isn't it? Before you go anywhere, you are coming from family. And if the family is unstable, wherever you are going to be stable. So I wish everybody could focus on family, because then we would establish very strong foundations for our society.